Yeah. Ingini gini kuma makoso chakore ni ya. Chakre serikal mawantie guni chaki broad based. En shida ni gani jo serikal buzurika wacho maricho. Kako wacho ne jo Lulunyanze bo wacho wechegi, jo Western bo wacho wechegi. Koro shida ni jo mano bedo aligned na serikal. Wacho wechegi tok mark gi. Koro ingini jo opposition gi be timo the same thing. Gidwa ni mondo onegbeni serikal bet neutral. Maka poni ngato wacho weche marach kata whether in a broad base kata in opposition timake nikech chik wacho ni ngata mo wacho weche manya kelo tulo kata dhao onego ibedo charged gi incitement. Come on. Koro serikali monego kaw one position kati yonge serikal kati ne serikal titimo weche magalagala gino beni maki. Koro chieng mibo mak jite ibo mak sudi gini imako jo tema te serikal gi jo maonge to at least ni NCMC botio nikech ngeni koro sanika gi yiero jo ma Central Kenya to gi mako to jo mosebedo ka wacho weche magalagala mane serikal to komaki ema kelo unbalance gi nikech ngeni sane serikal komo chope orach ma yudo ka weche intelligence mane serikal be wuok oko nikech ukabilo se donjo nyake positions make ji mane serikal. Koro main problem wan ni ukabila ni osebet serious ma sani ka be no kuyo no bila to winjo mako bila imako ja kuyo wale to golo wachno dido manyi pondi iwinjo. Koro wach ukabila ni osedonje arita kwe odonje yo bila odonjo nyake serikal main government momeno ka alignments be ng'eny sani e karuto ka. Koro gimanya wacho ni ya chik nitie maber kabisa mangiso ni nitie weche makiwacho to ne obeni maki tebedo charged. Koro shida na chiel IBC chik mar IBC mar chung gi chik mar NCIC nyaka riwgi maketo ni jasiasa mora mora modonjo to nitie consequence nyaka bed ma serious nikech kok iketo gima ridore kabisa to jogi wacho timiyo gi cash bail odhi ka DCI nikech cash bail en right gi. Koro ondo bene ride ma cash bail ni bitami to kapo ni migo timigo kose tim proper investigations nikech ka en ngama kawaida kaka an gi em to wan ko makwa to kuwei in fact mi 21 days mondo tim investigation to gigite kama gitire ka jok maloso chike gi gin jod bura to gine mi mako gi de gi los chike gi de gi ridgi ko so dhi bedo ka kama wabedo beda ka ni en mana nyaka chien. Koro emomiyo wadwa ni ting moro ni political parties liaison committee. Political parties ni gin representatives mar jo chama mopogore to moko onge telo. In fact over 80 parties onge MPs Kenya kai. Koro onego beni gini itimo public participation. Ngini chike mang'eny ma Kenya kaka make NCC gi notim gi chon kapok ne act mar public participation nitie. Koro sani dware ni chike te kapok obiro to nyaka kel town hall meeting wuo gi jo Kenya magi wach kaka gidwa mondo gigo tim. Koro sani ber ki amend NCC act mondo migi pass mar prosecute nikech samoro DPP nitie serikal to serikal kan nitie kaka jigoga simu inya influence outcome mar gimoro. Koro the best thing en ya oriw chike gi mar IBC act ta odonj gi NCC ni mako yudi ni in idonje weche aina gi to koro in be kod requirement mar chungcha kisibedo charge gi incitement koro kinya chung. Aya, eroko mana inya. Samuel Opio wacho kani wuod Kisumu ne ni ma lewa inya kanjire Kisumu ka